Mokwongo, kon ng'ama bathiro ni oling' ane moni matin. Owe go mbaka oling' dakika achiel, sa rach. Ne jo kanisa, amor kodu kabisa gima utimo ni Feni. Bedu thuolo utim ng'ama chielo kendo. Ne jo kwaya te, group Feni, amor kodu kabisa. Beduru thuolo. Kar kono ka nitie nyoro, kaw taka ere. Gin ka ji adek motegno nyaka atange mbele ka ora chunga nena. Nyoun kata ji adek nyachiemo maber mana maber kabisa ka Nairobi. Hey, ora cha. Ne, jakom ere mar welfare ma Nairobi cha ere go? In ber in ichunga nena. Nyaka taju ka nyachiemo maber e lwetu ka Nairobi. Adoka agodo kamano. Bedu chunyno kendo okawo cha. Kadhi mbele matin, Feni nyo jaoda. Adak kode kabisa. Feni ne nyako kana kawe no akawe gi pap. Akawo Feni dalagi. En nyako mana adhi picha dalagi ka ago kono mbaka piny. Ma kono mara ni nyako adhi godo. Kona ni we mwani matin obi orucha. Koni a waweya kata yie bende gore piny ka ok ochan. Abiro gi nyako officially ka Nyandiwa. Nyan gi Feni kendo nyoro ahere kabisa. Chal mok nyal geng' dak timore ne. Dakika mogik, Feni ni dwe mar aboro kaendi osemanyo namba na nyowuoyo nyochune mogona sim. Adwa kelo Steve dala dwe mar aboro ni aba biro kanyo ero kadhi e wer moro sori. Takone ni pesa oroni mondo obi godo nyaka ji ariyo single 30 gi nyathini. Pesa no kaoro ne iye nowang'. Duogo wewe maber ni ka Desemba ni many pesa chon mondo wang' ni lo ni tap nyathi kuomi juma ariyo kanyo endo chaka we kendo kanyo endo kadok kucho kiyawo sikul ni riep aome kendo wadhi kode kanyo miso ni kare nyen kucho to chunye onyo ni kanye dala ka a miyo feri kanyo otho jodalawa jokadema ageng'a maka ocha agonu kamano kabisa bedu gi chuny un bende kendo dala ka untiere bedu thuolo timo tim manyasi aiko nyaru to dhiang' pok amiyou an gi gopu kata kudhi sani an gi gopu waloma nigi gopu mar dhiang' mar feni sa ema nyo pogo matin kaluwore but debed ni en ka pile pile feni loso nyom dhok chon kabisa kendo koro dalane koro lich ka sirikal winjo wachno but gi sani wi man kane moka pandou odhi dhi sikul mara kama intiere bed thuolo Steve ni ka odhi dhi sikul pok ati amenyo ok atuo kaka nyodak gi min gi cha an kode kopo nitie matek moro bed koda machiegni wang'adre paro mondo nyathino ka chunye obed ang'o mokwe obed kong'e ni nitiere ama tie ka wuon koro min gi ok opar ahinya but an kode dagi man kamuyo kacha an bende ang'e ni kode kabisa koro merwa kata kidok dala Steve kama entie ni endi en kuom wuon gi chal mana kaka en kuom min gi ang'e ni en gi kwe bed koda thuolo ero uru kamano.